bende wajabedo koda twak mano mar budget motelo ne odiochieng' ma kawuono. Bende apano iseneno budget maliekre kata mane wacho ni estimates gi dho ngere duto te ma bende wabiro bedo kwa nyisi. Kata kamano kachako kodi Easter kintiere kaunti ma Kisumo. Budget e wang' jopiny kaka japiny en geno mari kata en gi geno mane kaluwore koda budget ma bende ibiro bed ka isomo odiochieng' ma kawuono. Erokamano. Kwa wache budget to arango ni budget nego bed ni rango kaka adake oda gi kaka gik ma aneno gik ma kaka chulo nego bed ni dok piny ok dog malo. Mano koro dho ngore iluongo ni cost of living. Nego bed ni dok piny. Sani cost of living odhi malo kabisa. Mantiere weche mang'eny machando ji e gik ma gidake kata kibadhi tich gik machal kamago. Nego bende arango ni ot kuma dake gi alwora mantiere kech bende dok piny. Arango kendo ni tich budget ni bende nego bed ni rango ni tije ma jok ma rango tich nitie, rawera yudo tich nikech idhi e skul to nego yud tich. Kendo arango ni tax base, taxation nego ket bed atama malo kuom jok moko kende, nego bed ni oyare kabisa. Ansipi ebo nyisowa gino bende kiyaro tax base mondo bed expanded mondo jok mantiere piny tax gi kik dhi malo ahinya, to kata jok mantiere malo gin bende giwinj ka tax no bende ok ng'eny kabisa, to jok mantiere malo nego bed ni chulo tax mang'eny matin mohingo jok manitiere piny. And then mogik warango kae ni sani iwacho ni creative economy gi digital superhighway. Wayudo kendo ni kendo imedo tax kuonde ma rawera tiyogo ka digital space ka, to koro kwarango ka gi creative economy kuma ji ntiere mang'eny matiyo. Tax ma waneno kuonde gi bende ni rango ni okonyo mondo creative economy odongi koso omiyo kendo creative economy dok chien. To bende warango ka exchange rate, foreign exchange rate, tax ni be miyo exchange rate bet maber mondo wan wagain koso exchange rate bet marach ma wan ma kendo walose. Erokamano.